kitanda mar mahogany. Lakini kubo winjoru to bo nyise price. Koro kisenyise price ya kanyo nyalo nyisi ni anto an gi kama, lakini niwacho kama be kama nyalore. Koro gie kanye mo winjoru ka idhi loso bao, idhi loso kitanda ni gi mahogany wood, idhi loso kitanda ni gi cypress, idhi loso gi different types of bao. Koro pogruok mobiro kae ibo yudo ka bao molos go otanda kolos gi mahogany nitiere difference gi kolose gi blue gum, to nitiere difference kolose gi cypress. Koro gima bokelo pogruok bobiro en budget mar customer, mano mokuongo, mano budget mar customer bokelo pogruok e gik miloso gi. And then obviously customer bobiro gi design mare mar gima odwaro. For example ken kom, for example kom in nyalo dwaro nyalo pogore gi ma ng'at machielo nyalo dwaro. Koro ibo yudo ka designs opogore, materials be pogore. Nitiere material be gin gi different prices. Nitiere mag for example kwacha nitiere mag miuso 430 bob per meter, nitiere 500 per meter, nitiere koro mago be pogore. Koro ibo yudo ka kom maloso ne ng'ato gi material mar 600 bob per meter opogre sana gi kom molos ne ng'ato gi material mar 450 bob per meter. Gipogore in at the outlook, but in most cases hata yamoga sana mondo gibed almost the same, lakini nyaka gipogore nikech materials gi opogore. Koro kanyo ma pogoro kang ne bede, and then be gi skills. Ng'en ki intie workshop nyaka ibed gi jolwedo, nyaka ibed gi jolwedo, to jolwedo gin gi nini mopogore opogore, jolwedo gi jotije mopogore opogore. For example an gi ji 12 matiyo gi workshop, apana an gi ji 12 matiyo gi workshop. Yes. Koro nyalo yudo ka nitie jo sofa, nitie jo joinery, nitiere jo rangi, an gi nyiri 2 by the way mago rangi. An gi nyiri 2 mago rangi, then jomodonge gin joma chwote. Koro ibo yudo ka work otimna gi ka for example kan kata gi 2 beds. Ibo yudo ka tich ma miyo person A maybe opogore gi ng'at ma miyo person, tijni kacha ka miyo person B, tibo yudo ka nitiere pogruok e nini kanyo. Koro nyaka I intervene mondo ang'enegi kata ka gipogore bao, lakini gipogore different kind of bao, lakini skills almost match, but ibo yudo ka maloso opogore gi ma person A oloso gi ma person B oloso. Koro pogruok nie skills, pogruok nie materials, pogruok nie bao. Koro kanyo manyalo kelo pogruok e gige moloso mag bao gi. Erokamano ahinya. Nevan hiyie kode? Ayie kode. Pogruok wuok e skill no to gi quality mag material mitiyogo. And then another thing minyalo medo en kama devenu kama kata gigo koro bedo displayed. Samoro in gi kamolos maber mogo tiles and that koketie something kata ka en stool kama to moro kelo ket kamoro man gi buru nitiere tofauti kanyo. For example kaka one roadside workshop wapod en roadside donge, and then the same things samoro wakao gi watero gi e supermarket kamoro dongo ka the gap of pricing bede kupogore ba jin maduong' mokinyal kata ng'eyo. Then the same thing makiuso koni biten piny to kitere kamoro kacha koro kendo price ose kata double kata so ni kore chulo rent ma supermarket chulo mede wi yes gik moko machalo kamano. Erokamano. Gin tools mage ma fundi bao tiyo godo mochuno ni nyaka ibed ga winjo kiwacho samoro nyang'iewo masinde mopogore opogore kata moko ma extra, to mage ma basic ma nyaka ibed go kaka fundi kapok chako tich? Ka fundi bao nigi segments mopogore, ka kiwinjo ka jahome wacho ni nitiere jo maloso sofa, tools mo chuno nyaka gibed go opogore gi ma ng'ama loso stool miwacho no dwaro. Ng'ama loso kabat be dwaro tools mopogore. Chon ne gin hand plane gi chisel gi, but sani type of tich mwatimo sani nitiere these small machines ma chalo kaka grinder, circular,
mar miyo tijwa mar bao ni bedo mayot ma koro inyalo nwang'o kaka sani ojende donje nikech opogre gi moro mane goyo marathon machon cha obito yot koro sani and koro tools mana gik moko machalo circular luongo ni bend so jigsaw gi machines matindo gi nitie masin mabiro wilgo minyalo paro kaka owacho ng'ato kachako carpentry basics en ng'ado tucho shimo kasto gi nyundo mano ne ga basic lakini sani wasedhi mbele inyalo yudo wantie gi banso mang'ado shapes mek tielo mek kitanda mek kombe inyalo yudo nitie leader nitiyo gi tije mang'eny nikech opasua otimo randa to pod otucho mane ni machine achiel pod inyalo yudo kako wacho grinder en mar sandpaper pod yudo buffer konyo mondo bet gi zero surface smooth mondo bet ma smooth kabisa pod nitie kako wacho jigsaw be ng'ado lakini basics awacho gani ng'ato ka dwa chako to at least kin gi nyundo tin gi giminyalo ng'ado godo tin gi giminyalo tucho godo mano basic michako godo to bias yie kodgi manyalo medo ma muhimu kabisa yakubed gi foot em the first wigi gi foot nyakibed go kasto ibedo gi ng'eni kisama ichako gimoro nyaka chake small scale donge koro kidwa chako small scale nyaka ibed gi foot na mokwongo kata ibedo gi giming'ado go ma musmeno ming'ado go kata ibedo gi kalam pencil mano be wigine go nyaka ibed gi pencil michoro go nyaka ibed gi nyundo nyaka ibed gi chisel kukichako kore pro idho mos mondo chope masinde mage wacho very good na paro kaka omiwa details masa moro wich jo wil go nyakoronga jamaa ka yo matin kende siwinde maro hala duogo daka machok parni nya tudi kodwa ka intie kod penjo kuom gi bende nyalo chwalo hari adeka uchiel nono wantie kata live Facebook bende wantie live YouTube Ramogi TV kikidhi mabor ma hen siwinde maro hala What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from the United Kingdom and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'engno. Ema so kelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chien. 111 Jumapil, sa 12:30 odhiambo.
Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811 *288#. Nyithindo, ikrine mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. Duogo piny. Manyiso ni step mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Mana e Ramogi TV, ngeso ka ngeso, sa 3 okinyi. Kik bai. Machiegni kendo nyakorom ga jwang chenro pod en siwinde mar ohala wantie gi Felix Omondi e kaunti ma Kisumu. Tobias gi Nevani kachiel gi Dorothy wantie go studio kae mar twak ewi ohala mar loso mwandu kitiyo kod bao. Tobias, sani ohala chal nade? Waseneno ko oganda ywago pek mar ngima. Wacho ni jo ohala sani neno matek, sani onge joma ng'iewo, pesa tin. King'iyo kit ohala mar loso mwandu mag bao, ineno nade kipimo kod chal mar ngima e piny Kenya kipimo e kinde mokadho? Ananeno kaka kamoro amora sani bech gimoro amora ni malo. Koro sama gimoro amora beche ni malo, nyaka ji ywagi. Nikech inwang'o ka gimoro idhi nyiewo gi pesa mang'eny, idhi nyiewo kata for example bao, idhi nyiewo gi pesa mang'eny, to kikelo ne client ni ma koro e budget mari, kaluwore gi kaka inwang'o bao, kata kaka inwang'o material, to customer wacho ni budget no ni malo. Koro ena ero tiji, kato tek to wadhi mana kode. Ere kaka convince jang'iewo ma samoro no biro dwe mokalo kata higa mokalo ni loso ne kombe moko, to kibiro wang'ni kombe nogono odwa ni los ne, to inyise ni wang'ni to bei odhi malo, kama ng'iewe bao bende odhi malo, to ere kaka convince mang'o yie kodi moyie ng'iewo gino ma ok odok nikech oyudo ka bei pek mohewe kaluwore gi pek mar ngima? Mano to koro nyaka wuo gi customer maber, ka ng'eni customer mondo biri na dhiri Tobias, samoro oseneno lwiti somewhere, oseneno lwiti kamoro, oseneno lwiti samoro, moneno ka gima niloso cha berne, kato gi yie gi ng'ato, amini ng'ato ng'eni nitie ng'at ma owacho ni ka ng'ane okoloso na gini to gini afadhali bedi. Koro ena kaka customer kose amini fundi, to kata gimoro amoro biro nyise kaka fundi obro yiego, to bro tiyone. Nikech oseneno lweti. Ang'o mang' miyo ja nyiewo many mana Tobias? Wacho ni nitie Embakasi. Tobias, Embakasi. Embakasi kaya cha ang'o manyo na Tobias? Ang'o mamiyo i stand out kaka fundi? Samoro no oseneno lweta, nodonjo od ng'ato to neno lweta. Okay. To wacho ne usiepe no ni ng'ama noloso ni gini. Koro mano be attract wa kaka fundi. No oseneno gimoro e od ng'ato, to wacho na dwaro fundi manoloso ne ng'ani. Dorothy, chal ni nyinge michiemogo nyaka e fundi bao kae. Ere gima miyo ang'o manyo na Dorothy kwa dwa nolosnwa ko? Mbele kanyo ji namanya nikech giwinjo nitie ng'ama dhako matimo tijni. Koro mbele na gidwara biro neno ka adiera anyalo timo tijno. Lakini sani tije masetimo mang'eny losonwa. Iyudo ka ng'ato neno tija kamoro to penjo ni mae notim ni kanye, gibiro kuoma. Koro e wach mbao ni, number 1, integrity ni, being trustworthy. Bro timo customers bro dwari, nikech most of the time customer gaka obiro, sama gimiya tich, wayie anyise gani tijni ibro biro kawe after wige 2. Koro ineno ka nyise wige 2 no,
tamiye tije after wige ariyono obro dhi onyisi ji nitie fundi moro makonyisi kamae to bro timo kamano. Mane magima miyo ji mang'eny biro kuoma. Wala chal nade kodi sani kaluwore kaka ngima chal. Thoth johelni wacho ni sani giloro nyaka kuonde gi magitiye. Nitie kit ohala moko mapane samoro ok gin gik ma nyaka ng'ato bedgo ahinya, miyo gin gisebedo gi thuolo matek ahinya timo ohala magi. Kuom gose nyaka loro. In ere kaka ohala osebedo kodi kinde ni mabende oganda ywago pek mar ngima Dorothy? Number 1, ohala mar baoni kokin jachir to kibro time. Nikech bao ken kaka chiemo ma ji nyiewo pile ka pile. Koro ko tijni ko kitime kawuok kuom chunyi to ibro gole. Lakini wan kuom sani wadwoko ne Nyasaye erokamano nikech wayudo tije matindo tindo kata ka ji ywak to wan to wayudo tije matindo tindo ma miyowa wasudo mbele. Nevani, wala dhi nade? Anya wacho ne wadhi maber nyaka sani. Pek to nitiere. Pek mag ni seche moko tich ok obiro mang'eny manyalo romo employees ma samoro nitie at place seche ma yani at any given time ni iyudo tich ma samoro thin mago kure pek mwakale. Otherwise ohala to bera mana ni samoro obiro matin mokrom needs mantie mag employees. Okay. Yes. Felix, county ma Kisumu chal nade king'iyo kit ohala kaluwore gi sani abende abere kodo moko mugana yogo pek mar ngima. King'iyo county ma Kisumu ikito ohala mitimo. Ohala dhi kodi nade? Kisumu ohala to anyalo wacho ni wadhach. Ok anyalo wacho no ber to perfection ama orach, but luwore gi bei in kaka ja ohala, luwore gi mahitaji magi. Neno ohala ji chako mondo en kaka imanyo mondo yud kaka inyalo konyri kiin maybe gi familia mari. Koro ohala gi sani to gik moko bechgi dhi malo, sana gik mabedo kaka boards bechgi dhi malo sana. Koro ka bechgi dhi malo kamano tiyudo ka gima onego bed ni loso ne customer wach kata for example gima onego bed ni loso ne customer gi 12,000 nyaka chore mano bed kata 15 yaka at least obed gi margin moro ma normal ta like mondo kik hinyri kaka fundi, and then mondo mi chop be los gi the same thing mane customer dwaro nyaka chune koro customer nyaka ni ting ne bei matin mondo yaki yud uwezo mar nyiewo materials mondo dwaro mondo los ne the exact thing. Masani ok osebedo mayot nikech ibo ting'o ne customer bei kitemo fit budget mar materials no tibo yudo ko nyisi ni mano ok nyalo afford gi sani. But for me jok ma ok nyalo afford gi sani ng'ato bo nyisi ni gini ne uso kamae lakini sani uso kamae dong pesa no gi sani pod ok nyalo yude, but joma kamano nyiso jani an ga gi chudo, ways of chudo ma adek. Koro nitie jok ma lipaga pole chieng' ma gitieko to gikawo ka mwandu gi, nitie jok ma dwa nochul deposit, nitie jok ma dwa nochul full amount. Koro luwore gi uwezo mar customer. Kata ng'isi isa ng'ato ni sani ne 10,000 sani en 20,000 tiweye kamano, hapana, nyaka imiye options. Inyalo miye option mar ndio kok onyal chulo gi sani, inyalo nyise ni inyalo chulo mos mondo waloso the exact thing mane dwaro with the perfect materials mane dwaro than maybe going shortcut and then walos gima nokidwa ama trying to fit a specific budget. Koro customer ng'ama nyaka wuoya mondo at least ibed ni kikiloro duka nini nikech koro ngima tek, koro kikidoda loro duka nini ok nyal fikisha bei mar nyiewo materials mar loso gima customer dwaro gi customer en dhano kaka imbe en dhano, iwuoyo kod ti explain ni kama adwa gigi odhi malo because of 1 2 3. Koro gini kaka ni pare ok en kamano, en ka koro gima wanyalo timo, wanyalo opt for kionge pesa mane wadwaro ne gie sani, wanyalo ng'iyo kaka wanyalo pogo pesa monego bed ni chulo ni mondo wamire kata duration moro matis, kata ka en mana chudo diriyo kata chudo didek kata chudo ding'wen, bora to ni by the end of the time itieko chudo to giri ni biyudo kolose gi the same thing, the same materials mane dwaro and the same thing mane dwaro.
mondo kik customer ring, nikech customer koringo to biashara koso finance to mana kang ni lor. Gima to tek, lakini koro an watim now. Nyaka wa try to fit in mondo at least we grow biashara. We'd rather maintain ama grow, but closing kanyo kokigo kwano tinyalo loro. Koro kaka fundi imbe nyaka ing'i anene biashara nini okonyi koso ineno kidhi kagimi idhi lal, but time sana mondo okonyi. Koro customer yana ng'ama iwuoyogo ngima tek, lakini we have to live, maisha nyaka dhi mbele. Koro customer beda ng'a wiye yot to winjo gimiwacho kaka iwache te en dhano kaka in dhano, koro en bang' noelewa kaka chumi chal. Koro embe unya medo matin ama unya winjoru kaka bo chula in installments mo tieki kosetieko to kaka nini mar nikech sani to koyot oridore kumora mora, but still we have nyaka wati to customer be nyaka ang' dwar gimo dwaro ne. Koro ok obiwe gino nikech koro ngima tek, nyaka koro ang' ikonye ukonyru mondo yud gima no dwaro. Erokamano ahinya Felix, achiel kachiel nyakwar Mgajonga teri nyaka od bura kama bende nitiere komiti no marango wechego mag somo gi Dayo Dho Wilson Sosion gi Antonina Lentoijoni nogwel gi kaka jokanyo maduol no mandiko jopuonj TSC wawinje ni to dhi nade nyaka sani. Honorable Taitumu. So for record, you'll just give us those tabulations. Yes. Proceed to the next one. Yes. Chairman. And then. Chairman. Yes, you know, when you are posed with a question of what is your net worth, is your gross worth less liabilities? That is the net worth of a person. It's not just a gross of land. After stating that, you deduct what is what they owe you. Yeah. And so accurately, that you get your net worth. And he has given us the direction. Accurately, Honorable Makilap, that is what my accountant did properly. My net worth, excluding liabilities, I don't have any running loan, is actually at 65 million shillings. Modest. Not it's not gross. Yes, I'm saying not those things you need to supply. Yes. Agreed. Proceed, yes. Yeah. Then Honorable Taitumu, on retired teachers, what shall I do to hasten the pension? The pension conversation has been a big issue in Kenya. And we know in place now is a new contributory pension scheme, which indeed I'm happy I negotiated in ensuring that that pension scheme is in place collectively with the publics, with the rest of the public servants, but it is not covering the teachers who are the tail end, who suffer by waiting for pension for the longest time. I'm happy to know that TSC actually processes their documents and the challenges at the Director of Pension. And so, for me, my concern and what I will do is to continue advocating for the Director of Pension to promptly release the pension to teachers. And as per Musila Bill, any worker exiting government payroll should automatically enter the payroll of pension for workers. I think as a country, we should be protecting our pensioners. And there are a lot of pension reforms within the pension sector, including all workers joining NSSF. And I think as a country, we've got a good ecosystem addressing pension, but then teachers must be promptly paid their pension. It's not a difficult thing. The Honorable MP for Narok, Sankei, Honorable Sankei. Chairman, on that. Honorable Taitumu, yes. Chair, what I wanted to know from Honorable Sosion is that there is a lot of bureaucracy. Before the tabulation is done and get conclusion from the TSC to transit the treasury, files delay, others get lost. What are you going to do to streamline that sector to make sure that as soon as documents are received, tabulation is efficiently done so that the teachers, their files and other documents can be transited to Treasury for onward payment? Yeah. Order session. One, there, you know, this vetting process is online. It is live. There is a
There is a viewer who has just given me a question. He retired 3 years ago. He is still waiting for his pension. Every time he asks the commission tells him we are in the process. He takes them to the pensions department in the National Treasury. It is still in process. The question Taitumu is asking, similarly to this Kenyan who is watching us, is saying, what are you doing to make sure that he gets pension instantly he retires? You are going into a new office. Just be patient. This is a very serious issue. And we want you to be a problem solver, Commissioner. What are you going to make sure that immediately he retires, the next month he gets his pension? Yes. I have quoted the Pension Act, which is very clear about transiting workers when they exit the payroll to the pension. Mr. Chairman, I agree that there are administrative lapses, and this points out to the question of governance and efficiency. And if we are to discuss even extensive what other nations do in terms of preparing their workers for their pension, training, including even training teachers who are about to retire to prepare for their retirement, prompt payment of pension is a provision in our law. And Mr. Chairman, it is not good for a country to make very good laws and then we fail to enforce. I think for me, it is not negotiable, prompt preparation, collection of documents, and a very digitized administrative system within TSC. If a teacher is at 58, that teacher should begin preparing pensions and documents 1 year or 2 years prior, so that by the time you exit from payroll, the director of pension is ready. And I've said, Mr. Chairman, let us appreciate the fact that we are shifting out of the old pension scheme that has issues, and we are shifting to the contributory pension superannuation scheme, which can pay you promptly. And I've said the teachers at the tail end, maybe at the age of 50 to 60, are suffering from what Taitumu is talking about. But then they should enjoy the provisions of the law. It is not negotiable. And TSC should process all those documents and release them to the director of pension, so that then we should only be talking about delays at the office of the director of pension and the National Treasury, but not documents at TSC. Yes, I know. That is what is said, and that is what the law says as of now. But not when teachers retire, the file gets lost immediately. You know that? And when the file gets lost, he is told to pay something small. Mana en twak nyakorom gajwang madhi mbele e od bura malo gi komiti mang'eyo wechego mag somo. Waluoni machiegni ahinya wechego, wabro miyo gi malera ahinya e weche manyien. Kata kamano aduogo e studio kae gi twak marwa mar loso mwandu mag bao. Chak kodi sulwe kwa duogo bang' twak ma kamano. Ntiere kit mwandu mopogore opogore. King'iyo gi sani, ang'o gini mantiere on high demand? Ang'o gini ma sani ji ng'iewo iri ahinya in kaka sulwe? Nying mar neva ni machielo mar ohala en sulwe, koro ang' naluongi kamano kwadhi mbele. Yes. Sulwe gi korwa kucha ji otambua sana e weche mag kombe, gige workshop, gi kitanda, gi gik machalo TV stand. Mane kama watimo zaidi. Yes. Kama Dorothy, ang'o mong'igo ahinya ka ng'ato dwaro to chomana ir Dorothy? Ji mang'eny ong'eya gi palette. Emomiyo waluongre ni Spring Eco friendly material. Koro watiyo gi pallets. Koro ji mang'eny ni pallets gi nang'o? Ng'ato ng'isa ni gi nondo mage gi nang'o manyako ni nyisowa. Pallets en mbao mobiro gi machines, mtokni mawuok piny maoko. Okay. Koro yudo pallet, gimomiyo ji ong'eya gi pallet yudo ni en mbao motuo.
ma kichako godo tich titiya godo. Kirit kaka bepe moko gi kuma wantie Thika, bepe mang'eny gin manumu. Koro ka nyiewo mbao taketo kata wige 3 eka chako tuo mondi eka chako loso godo. Koro ji mang'eny kucho ong'eya gi wach pallets. Koro atimo pallets mek interior, mek clubs, mek restaurants, kombe mek pallet, mano ji ong'eya godo. Lakini pod watiyo gi material moko gi, pod watimo fittings mek kitchens. Yeah, kata kombe. Tobias ing'eri gang'o ahinya. Ang'o ma ka diek the workshop ma Tobias tang'ena the lost na yo makare. An ang'era gi loso kitchen. Oh. Gi loso wardrobe. Okay. Mane mang'era ga ahinya ma kipenja na dwaro ng'ama nyalo loso na kitchen ni maber. Ti wacho mani man Tobias. Okay. Gi wardrobe kata gi twe gypsum. Erokamano. Felix, ang'o ming'ere go ahinya kaunti ma Kisumu? Ang'o gini miloso ma nyingi ong'ere godo? Aneno ka oganda luongo nyingi kacha. Ang'o gini ma inyalo parigo ma ka ng'ato dwaro tiwacho ni dhi many Felix olosne? Namba achiel momiyo sana ng'iyo gi jogi iluongo ni Chester Beds. Nini page na kacha adendega ni stadium. Mana kaka ji luonge ga koda inyisa kaka mano. Koro beds and sofa. Beds gi sofa, specialized on beds gi sofa. But waloso gik modong kaka TV stand, shelf, coffee tables, mago waloso. But sana ma ajauso ga sana maloso sana ne ji mang'eny gin beds kod sofa. Beds gi sofa. Sana Chester Beds waloso mang'eny sana gi sofa. Erokamano ahinya. Kane watuok chien kacha ne wacho ni nitiere gi jok moko ma itiyo godo Felix. Ere kaka iyiero jok mitiyogo mane oni seche mikelo ng'ato kata fundi moro otiyo kodi to ok oketho brand ma isebedo kiloso, kendo bende en bende odonje laini mar kaka itiyo, kendo en bende koloso tiwacho ni maka Felix kata bedo ni mano ok en lweti achiel kachiel? Okay, kana chako anyalo ni matin kana chako shop na an gi kijana moro achiel kende mana chako go shop ne. Actually ne ng'ama ne opuonja tich kama nalipuonjra tich. Koro kane opuonja tich kama nalipuonjra tich tanyise ni bwana an ing'eni adwa yawo ohala ni to adwa bedo gi workshop mara. To nyisa ne kidwa yawo ohala tin gi workshop mari anyalo biro tiyo kodi. Koro bang'e kane obiro ng'at achiel bang'e chaka biro kamano ng'ato biro to kwayi tich. An kibiro kwaya tich takwongo amiye gimoro achiel olos taneno go lwete. Ka wadonjore to awinja ka boga timo tanyisi about my brand, kaka atiyoga to kaka aloso brand na gi monego bed ni timo gi brand. Koro kamano kana gibira mos until finally na yudo jarangi be gikwaga mana tich online mana ka ambe giero taga online ka tich owuok no. Koro nitie moro mano kwaya tich, nyako mano kwaya tich marangi. Koro kana kodonjo tamiya brief information of kambi ma yawo ne kaka no chako kaka watime donjo yin okwongo weyi ka onyalo dhi kode kamano. Nyaka inyis ng'ato kaka utimo gimoro mondo koro iwene decision mar amua donjo kodu ama oneno kamano dhi bet ne matek. Koro kisenyisi explain ne koneno kaber to donjo koneno kok nini to bonya nyisi kaka no paro. Koro maneno pano osebedo in line, and then the fact ni giyudaga mostly on online. Koro gin jomo sega neno kaka tiyo gik matimo. Koro ka gibiro they know what to expect. Just a few mamedo negi to gidonjra to wana ne line achiel. On marketing mano to gimoro amora giwena. Manyo plans mano giwena, because gin specialize working on these things kaka koro waloso gi. Koro amiyo ng'ato ka ng'ato tich motimo then anamako mara matimo. Koro brand to gin an magiwena, gin ginyalo mana tiyo tije mamiyo brand to an ma manage. Koro nyaka gidonji anyisgi yo ma kaka natiyo kaka luwo kaka manage ga brand mara. Koro decision ma donjo tel mara wawene ko onyalo fit in koso oneno pek moro. But most of them aneno kagin kagikose tipo wuoyo to gidonja till now they are 12. Wana kanyakla kendo watiyo kaka familia achiel. Erokamano ahinya Felix. Sulwe, ere kaka jok mitiyo godo ne yiero? Ka chako tich
an be nachako mna tich e workshop be mag ji moko. Koro kadhi settle e sulwe kama ne wachake tich no, ne abiro gi jalweta mane an go kama ne kama ne atiyecha. Then mano ka wachako. So that one is about higni abiriyo mokalo kucha. Koro sama tiche ne omedre e workshop, to mana vijana mani around ka emana chako kao moko gin fundi. Donc macha mana biro gocha ne en jalweta to koro obedo fundi dong. Then mobiro kendo bede tok macha, the other one. Koro ma I prepare continuation nikech ok inyal bedo gi jogi ni botiyo kodgi maybe 5 years or 10 years. Gimbe gibo work la gibo work lakini en karani almost every year absorb freshers ariyo. Ng'ato moro nigi higa 5, ng'ato nigi higa 4, ng'ato nigi higa 3, ng'ato nigi higa 1, ng'ato nigi dweche 6. Koro inano ka brand no it will be kept. Koro sani wan gi funde maybe 15 kama. Funde 15. Koro ni wacho ni nitie gi branch kanye? Awendo Migori. To gi Bondo. Okay. Yes. Koro Bondo te workshop wa mamen. Okay. Koro mawendo ni te still new en gi mancha koko ya ni gi dweche 3 kama. Koro giduto ilose koso mawendo iuse. wa overlap kama samoro wan koni wa uru funde gi koro idwaro gima kama kocha idhigari the loss macha koro funde wagi gipuonjre ka ng'eny gi gina mobedo built e sulwe kanyo. Okay. Yeah. Ero kamana inisa kanyo ni wakaw yo matin kende kwa dogo no in patch Dorothy gi Tobias bende iwacho no goma en siwinde maro hala nyakora mbajwang ikidhi mabor. Arise. Be my guest as I come to Kenya. This time I will be in Kisumu. Father, we speak about Kenya. Apostle Professor Johnson Suleiman, the Restoration Apostle, coming to Kenya with a divine mandate. It's going to be the greatest crusade ever in the whole of Kenya. Your life will change. This is more than a gathering. This is an outpouring. He said that she went to the hospital and said she has 6 fibroids. But while you pray, sir, the thing disappeared. August 25th and 26th, 9 a.m. and 4 p.m. daily at the Jomo Kenyatta Stadium, Mamboleo, Kisumu. I'm coming to Kenya because of you. Don't miss your moment. Don't miss your miracle. Outpouring 2026. Chak Sabato ni ging'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru. Na sisi watoto, turukaruke na Yesu. Ma injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, are sa chielo kinyi nyaka sadeko kinyi kod an Lorina Chen. Mondo yudu ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Okanyal ya mondo wachne odhi nyime.
Ok adhi chiwo thuolo mondo ma otimre. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum man gi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Machiegni kendo nyakorom gajwanga chenro pod en siwinde mar ohala wadhi mbele gi twak marwa kabende wan kae studio gi welo maloso mwandu kagitiyo kod bao. Dorothy, nyiswa ni to in to jok mitiyo godo titiyo gi jiadi to ere kaka ne yiero jo mitiyo go titiyo kod ginang'o sulo ne nyiswa kacha ni en higa ka higa kao ji ariyo in mari bedo nade? Ansani an gi ji ariyo lakini wantie gi funde ma gin standby. Iyudo samoro ntie tich mang'eny ka wadhi tich maoko, ntie jok ma wasetiyo godo masenyiso kaka watiyo maging'eyo. Koro mostly gin kaka standby casuals. Koro wagocho ne giga simu gibiro, lakini kibire workshop tiyuda an gi funde ariyo. Koro wan ji adek. Okay. Yes, so kama na henya tobia sini tiyo na deko sini tia kendi. An bide an gi funde mo watiyo gago. Which mostly ana adwele in fitting. Yeah. Koro ka ayudo tich ta alight gini wan gi tich marom kama wadwaro ji kama mondo wadwa tigo. Ere kaka ni yiero gi Tobias? Yiero gi lwetgi. Joint margi chal nade. Gima giloso no chal nade. Be client nyalo yie gi gima giloso. Koro lwetgi momiyo na yiero gi. Kasto gi bedo patient. Yes, samoro client poko mi pesa. To kudwaro ng'ato okasi no dwaro pesa sano. Koro mana jom ng'ami nyalo winjori go nyalo tiyo go. Bedo patient to nyalo rito. Ka poko mi pesa to inyise to winjo to lwete be ber. Koro mane kaka yiero joga. Ponono ni ng'ato patient. Winjo ka chonen patient to gi kama koro chako kasi. Ere kaka i dismiss gi. Ere kaka i notice. Don koro okiwe yo marach. Enani ka koro tich ubiro mu yubini luonge to koro iwe ikaw ng'at machielo iwe chini ya maji iwe chini ya maji iwe chini ya maji Dorothy ne nade kod ineno ko biro kuom funde funde nyakidwa fundi manyalo winji nikech nitie funde moko makinyise ni los kama yo nyise ni an fundi kinyal nyisa na ilos kama kwanza kingama mia kingama mia koro arigi matiyoga funde ka yiero tang'iyo ma en fundi manyalo nyiso ni mondo tim kama to olu kaka nyise mana en gima very important nikech ineno tijwa ni en teamwork ko ketho kare to kara kata katebo loso nade ok biro wuok maber koro be wang'iyo character most importantly an fundi anyalo dwaro fundi man gi character more than skills nikech skills obro lar lakini character nyolego sulu ere kaka tiyo gi funde marori dio ketho ni gimoro ne bago ng'iewo mabeche rach dio loso kako dwaro kipenje be samoro ok nino kia samoro no ng'eyo to kako duoki miyo chunyi bende gore ere kaka tiyo kode kare fault nyalo mako kata in all these my years poka dismiss ng'ato no keto material anyalo mana dismiss ng'ato moro ma samoro kwalo material no imaga ema wacho samoro material no lal to ipenjo to nje ako duoki mogoyo chunyi kaka na wacho koro kido mar fundi idilgo nade kaka wuon tich ng'eyo ni ang'isi ni ng'enyne awuogi vijana gi piny kwasudo kod gi kamano koro ng'enyne giweyo tich nikech maybe ng'ato yudo greener pasture a more paying space moingo sulwe to dhi to like
about adek kama mosebedo gi disagreements makoro wacho na gini otamowa, maybe nwang another path. Nise release gi. Yes. Da woro nini yoda mana malaike. Bondo kuna dwaro mondo miwa moko mobio kony Dorothy. Oh, come on. Felix idil nade gi pogruok e kindi gi jok mitiyo godo. Samoro achiel ariyo moko ma jawuok e kind ji owuok to ting'o duonde matin. Sego ine wuon tich. Ere kaka idil kodgi kae? Tobias nyisa ka notimo underwater dismissal. Iluongo tich to pomona ka namba ni oko ywagi simbi oling' to kare ji to tiyo. Dorothy bende wacho ni nitie kaka otimo. Itimo nang'o Felix? Okay, mano to jawuok ga sana jabedo ga because yani kama ji osechokore mang'eny nitiere paro mopogore. To nitiere be ng'ato wuok gi timbene kama oaye. Moro magoro jabedo nikech iyudo kata ka tools samoro tools isenyiewo tools moko chako lal ng'ato wuok gi tool ok onyisi to ka lakini ma ok otimore ga gi an. I think nasemedo an gi storekeeper. An gi storekeeper ma ng'iyo ni gimoro amora duogo by the time midware ma kok oduogo to wang'e ng'ama nokawe koro ng'ano nyaka manya mo wang'e kotimo. But tich kodhi marach kane tich mobedo assigned to someone one of the fundis of the marach nyaka wa make sure no warekebisha to cost no okay ntia kaza deal gi cost of kurekebisha no nikech gani tich kimiyo ng'ato ting'eyo kako nego bed ni tich yamini ng'e gima ng'ano ong'eyo gima nego bed ni timo. Koro mana kaka kambi mana tiyogo miluongo ni kambi mana tiyogo kana riembo lochege gimoro kana lala nitie gima niluongo ni CTG ma in full wacho ni charge that guy. Koro fundi commerce gibonego bed ni oloso nikech most of the time I assign ng'ato gima ng'en ng'ani dhi loso na gini kaka adware kaka describe kaka na describe nikech ambe samora makora koro nyaka amiye job. Koro ko meso bete nyaka ngwa rectify mes ma mes ni bed maber but at whose cost ng'at ma oloso ni koro nyaka make sure to ni gima loso wuok makare mondo kikango bed gi CTG charge that guy. Koro kok nyalre kako timo kaka dwaro no kok nyalre ya kama maybe onya bedo gi dismissal ma to beta to nyise no kama ok nyalre we'll find another person ama wala to nyaka dhi mbele loso brand tech wala to nyaka dhi mbele. Koro ka ok nyalre kaka dwaro no nikech I believe ni kaka dware ka customer be dware ma kwa tier marekebisho to customer kama and then we see if it's doable, if it cannot be done we relieve the person that does that ama kapo ni okonyal timo kama be onyiso customer ni mato no okonyal timo kama. Koro we believe in talking kata kama mistake oyudo one of my fundis we just talk tuone kama en gima wanyalo rekebisha ama en gima ok nyalre. Koro ok nyalre to dongo nitie gima iwacho no ok chun. Koro ka fundo kudwa winja ang ne chuna manyo ng'ama winja to kamanyo ng'ama winja nyiso ni ng'ata achiel nyaka wuog e iye kanyo. Rokamana ahinya Felix. Inapenda penji ni to King'o kaunti ma Kisumu joma tindo bende gidonjo e tije fundi bao kata tich loso mwandu kitiyo kod bepe. Sani nitiere ywak ni thoth joma tindo gidwaro tije moko ma ok dwar luya ahinya. Iyudo ni olo kawo simbe oyawo YouTube channel oket content kobede ode mos ok odwa gik machande. King'iyo kaka piny chal sani kaunti ma Kisumu ahinya to bende joma tindo donjo e tijno koso neno ka thoth gi temo kwepe. Okay, joma tindo from my perspective asana na tije gingen tintie tije kaka na chake last year. I think na chake last year kana 28 years old, this year I'm 29. Koro yudo ka joma within that age ni under 30 sana kagi donje tijni to gidwa ni gidonje. For example, most of them donjo as people manage skills. For example, my fellow upon the oldest person mango mantiere workshop na is I think 38. That's the oldest guy mango. The rest again
gina under 30 te. Gin vijende ma under 30 te. I even have 18 years na koka no work high school. Kore yudo ka joma temo vijende to temo donje tijni, gitemo donje tijni, but owning the job na, owning the workshop, koro anamwa ni I said learn a few skills, now let me start my own workshop and run it. Koro owning the workshop nimeyudo ka gin few sana, lakini skills joma donje nge skills to ng'eny sana, gitemo lakini iboyudo ka donje to gidonje mang'eny, lakini patience mar learning this skill neno ka most of them gin gi riyo moro mar chako yudo pesa ng'wech. Gin gi riyo mar chako yudo pesa ng'wech. Yudo ng'ato poko focus kata skill ne sana mondo ng'eye maber, teno se donje odwa chako tiyo as a fundi. Koro yudo ka riyo ni mabo yudo ka onge ka, obo yudo ka a lot of places nigi line manyaki low. Koro mang lie tang no opt for tijino koro tek, odhi chako timo content and maybe, but vijende taneno nikech kata kidhi Kibuye kacha, ibo yudo ka vijende ni kanyo magombo ng'e tij bao sana, kata ntiere moko mabo segatemo penja ka ginyalo biro train kara kanyo, but akawo ga ji matin ma train nikech kibet gi trainers mang'eny to tich nyalo bedo slow because idwa puonjo ji mang'eny, like koro tich monego itim ng'wech nyaka itang' ne ng'ato kaka itime. Koro ajakawo ga mana matin kaka omera moro ni kanyo jabiro ga ira ng'iyo 1 2 3 and then some few baby vijende to donje tijni, atemo wacho ni vijende temo donje tijni, but just to learn the skill and start working, but not to own the workshop like the job. They wanaingia kama joma dwa ng'eyo skills mondo bede gi skill no. Erokamano ahinya Felix. Tobias, in kaka itiyo be joma tindo thoro donje tijni mar timo fitting miwacho ni timo wardrobe gini gi base romo gi joma tindo, waluongo sani Gen Z matindo tindo gi, bende gigombo tije aina no koso en adier ni thoth gi ohero mana tije ma ok gichweri aluya mang'eny? An kaka owadwa nowacho ma Kisumu, nowacho ni kare jo Kisumu joma beyo, nyithindo ma Kisumu, jo Gen Z ma Kisumu beyo mopogore gi ma Nairobi. Kech ma Nairobi gi oneno ka ogero tich mar lwedo, gidwaro gima biro mayom. To ing'eni tich mora mora nyaka chwere luya. Koro apuoyo Kisumu kare, Kisumu dhi maber ka jo Gen Z bire, ka jo Gen Z dwaro donjo dwar skills, mano gidhi maber. Lakini Nairobi ka tupogore gi Kisumu. Nairobi ka no ka kijana ko high school kamukongo gore en pikipiki, gima biro haraka mong'eni chieng' no en gi pesa. Koro jo Kisumu kare dhi maber. Koro ino kina joma tindo ka ne joma tindo ma Nairobi kaka donje tijino. Sulwe Bondo chal nade? Be joma tindo donje tich mar fundi bao? An ema samoro ang'iso gi ni joma koro asebedo go oromo. Nikech kata e sulwe sani an nyaka gi nyithindo ma this school just Ramogi University to tiyo kod to during free time to en kai same way asebedo mane gima gisomo kocha koso somo gi moro somo kata mana puonj kaka man go sani somo mana teaching, lakini during his pesa ni upkeep mo matin nyaka awego emomiyo kikoringo dhi pikipiki kaka jogi wacho. Jok man go ng'eny gi gin joma tindo, an ema duong' kuomgi, ma an gi ji ma samoro yaka gin 18 to gina fundi. Moko bende kama na notice ne ginya joma tindo gi nyalo timo gini en during corona. Kama na area mane koro adake, akawo nyithindo moko matindo kama weuru tugi e plot ka biuru wadhi koni. Then kaka ne gidhino sani how many years moko nobiro kane class 6 samulor to gin e workshop kacha sama they are doing good. Tobias chal ni Kaluo weche dhi maber. Kaluo weche beyo. Boma kae ma nyithindo. Gichiewo giyudo chiemo. In gidhi ko inade be in gi joma tindo mabiro mondo iti kodi? Sani aonge gi joma tindo. Kuma diera joma tindo. Wacho ni nitiyo kanye?
An Thika. In Thika. Koro town mano pod ka Pod town. Yudo ni tech gina fadhali gi shoot content nikech jok matindo biro dwaro kawo video sama tiyo. Mane magi dwa timo. Mondo get me guys see what I'm doing. To ka to work. Rokawara ahinya. Adwa ni wadhi e kaunti ma Migori mondo wawinje koya kuom tijni mar fundi bao kata loso mwandu kitiyo kod bao achiel kachiel e kaunti ya Migori. Nyagenyenga en Sulman Songa. An kama karanga wuoye wach mar kom masebedo ga kang'iewo. Gimomiyo ne koro gika ma koro awacho ni kare ber mondo winjo be ni iluongo ng'ato to loso ni kom. En ni kidhi ng'iewo kom to bepe ma jowa tiyo godo ok giti gi bau maber. Giweyo bau ma bau gikawo iro ka samoro tiyo gi rabelia ema samoro giloso godo kombe. Ma miyo kom ma oko last long. Kondo wang'iyo ni kare kabe to kadunje be ni kom iluongo ng'ato to loso ni ka ibedo gi bepe ni mano nyami ibedo gi the cheapest price. Kamoro akwayo ni kaber to kare winjo be ni watimo ni waluong funde to abed gi bapa ta kone ni adwa ni los na gini kama nikech kombe ma giloso ok budhi. Gik ma samoro ibedo godo toke matindo ka osadhi ochako yiech. Koro ma miyo wacho ni kare wawito peswa kuonde ma watimo kuonde ma wadwa ng'iewe kombewa. To mana ma kombe ma wuok oko ma kato mana mag moro wang'. Gin gik moko mikelo design moko ni design owuok oko ni mondo nobire Kenya ka. Maka gik ma moro wang' ma king'iye to kendo nene no ber ndi to kawe ni ibedo kode en ovyo ken gimoro manyalo konyi. Chote Jabuya an ja Migori kaendi. An koro ka kora to I prefer gima iloso na kaneno tadhigo. Wera ni gik mineno minyiewo Jua Kali gi kopo ni dhi kawo moselosi ma ok ing'eyo samoro en gima nolosi gi bau. To king'e ni nolose gi yien machalo yien mane. Nitiere moko ma samoro inyalo yudo kolos gi ndege mar Blue Gum. Nitiere moko minyalo yudo ki olosni gi yien mar ndege kubino. To nitiere gi moro bende midhi yudo kolosni gi ng'owu. Koro luwore gi quality mar gimidwaro ni dwani mondo mi olose gi yien machalo nade. Koro an korka kora to okaero ga gik moko ma ni adhi ta yudo kosebedo ready made ni tadhi akwanya. Ibiro yudo ka kombe ma samoro iloso kuonde gi ng'ato biro wuondi ni kom ni olos gi mattress karo dhi okawa taka mag randa emo kaw to so iye kanyo endo to dhungore. Koro in toke ni ipo mana kiyomo ni ting'o gi kom tipo mana ka gige randa pukore kiny oyie osedak kanyo. Koro an prefer kom ma iloso na taneno ma bende kaber to fundi timo na quotation to oloso na gigo e dhoda mani gima prefer. Mag ready made asenye ma yudo ka problem nitie iyudo ka bade kende gi malo kamoro ka moket ni mattress to chini ya mattress no buo mattress no oket ni randa turi en gima kopo ni dhi dago de ot dweche 2 dweche 3 to iyudo ka oyie osedak e iye. Koro mano en gima I've gone through en gimoro maseka. Gima kuonga ang'iyo kapok anyiewo kom en design to gi quality mar kom. Kom maber en kom moweri gi kom mayot. Kom mayot kidhi kawo kom mayot to mano nyiso ni nolosi gi bau ma light. To kom koro kidwaro kom maber en kom ma at least kopo ni udwa ting'o to unyalo ting'o kata mana ji 3. Koro ang'iyo design mar kom to gi quality mar kom. Adier mar Nyasaye to kom beche ni malo. To Kenywa ka ndalo moko nosekethore kiwacho ni go giri kaka ihero. Koro ng'ato ga ata malo ma be kata king'iyo to be wuora. Iyudo ka kom beche tek seriously kata kiwe kata mana kom kata mana sanduku mineno miting'o godo jini. Ng'ato dhi kawo mana plywood to gi bepe moko 2-4 emoriwe bwo sanduku to plywood ogo malo kokuot. Kom odhi sanduku odhi loso kata siling 3,000 to in kodhi uso nigo siling 80,000, 30,000, 60,000. Koro iyudo ka jok ma loso kombe gi gidwa exaggerate price mag gige gi magiloso. Giwacho ni nikia ni watiyo gi transport, watiyo gi gik ma so many things, but ki compare kata gik ma gikoni go to gi the price mar kom achiel kendo romo bau kata mana Turkana makele ka. Koro ginyowa giduoknwa bei mar gine ne piny. Felix, iwinjo ni kom achiel oromo bau a Turkana nyaka Migori. Uinyo jopiny. Hey. Koro which prices mag furniture kae kombe.
koro kae ma wabedo gi shida gi clients nini furniture kawinjo ka clients nowacho ni nitie moko miketo mattress gi randa tok nini to koseket mattress gi randa tigone bei mamalo. Koro ka wan ga gi weche ariyo. Ka customer biro iri odwaro kom ama kitanda, wawach kom. Kom nitiere for example bei to pogore nikech ibo yudo ka samoro an auso kom maybe 40,000 to the same kom kidhi kamoro ibo yude gi 65, the same kom kidhi kamoro ibo yude gi 80. Koro mano to luwore kama nitie jok ma go bech furniture mag kaluwore kama gintie gi expenses ma gi go through expenses mabedo in card mondo yaka kom chop kama koro giuse kanyo. Tibo yudo ka nitie jomoko ma gin ging'iyo kama gintie to gineno ka expenses mag thin, koro ang' giketa relatively lower price. But a price guy ibo yudo ka obviously wan jo Kenya kata Africa mzima ibo yudo kinyiso ng'ato ni kom ni en kata 60,000 to nyaka yuag matin, ambaye leo wan biashara nyaka yuag matin, onyalo kata nyisi ni 65 kanyo nini kan 6,000 55 kanyo kwanyal temo go to in kaka fundi dhi chuni dog kende drawing board mondo gane kwano ing'iane nini expenses mida tiyo go loso kom ni mondo ing'iane ka profit margin midhi yudo chan nikech ing'en profit no emichulo go funde, profit no emichulo go rent, profit no emichulo go stima. Kaka an workshop na nyaka gi pi nikech we have some nini madwaro pi, profit no emachulo go pi, licensing and gik mang'eny, then ambe an gi mahitaji ma koro profit no yudo ka obedo shared into different nini gik ma otimo. Koro kae kisego kwano mido ka profit no nyakonyi to inyalo yiene customer gi 50. Lakini wan dhano ti customer ibo nyiso 60,000 to no bo nyisi na gi 35,000. Koro kisenyise na gi 35,000 fundo pogore. Kisenyise na gi 50,000 35,000 fundo pogore. Nti an mabo nyisi na gini ka dhi piny sana ma diyora sana nikech ok wanya diyo material, ok wanya diyo gimoro amora minyiewo, mago ok wanya diyo. Nyaka dira mane labor kae mondo wayudre at least a level ground. Anya nyisi ni gini ok wanyala kalo 50. Kwa kalo 50 to mano ka dhi promise something quality as midwaro ne. So ibo yudo ka nitie funde moko mokia explain ne customer kamano. Funde ni gima itaji opogore. Ikia kata ng'ato no nindo gi rent no lorne dot, ikia kata ng'ato ne nyathine moro tuo, ikia kata ng'ato ne gige moko nitie madwaro pesa. Koro en ka customer osewacho 35,000 kar mondo nyis customer ni pesa ne ok nyalore, obiro yiene customer ni sawa, ok obi pingo. Koro tok tamruok pingo ma ema koro ang' ne chuno chak luwo shortcuts. Ang' ne yod ni kama koro nego kete form ma tegno kaka for example na ero tiyo gi pink form. An expensive compared to this other black ama blue forms. Koro mang' ne yod ni ng'ani koro kar mondo nyiew pink form mondo ket ne customer mogolo 35 cha odhi manyo blue form nikech koro ok odwa weyo pes customer nikech en be en gima itaji mage. Koro yudo ka pink form iuso 1,000, blue form iuso 400, ang' nodhi okaw ma 400 nikech en sure ni kang' otieko customer kang' ne el kom no mai kanyo mondo confirm that blue nini. Koro yudo ni ntiere funde ma ok bitamare pesa, obo chalo ja China ng'eno bo nyisi ni ntiere kar pesa ni, ntiere grade 1, grade 2 kamano. Koro ntie funde ma ok bitamare pingo bei, obo yie yane client to bodho na dhia shortcut to tiyo gi few nini mondo fit to budget cha mondo mak mana no yud pesa ni ologo dichne. Lakini ntiere an mabo nyisa gima ntiere mesa ne kama ma ok nya timore tem kamae. Koro we'd rather have something we prefer than having gimoro ni what try to fit a specific budget ma customer manigo. Koro kar mondo los ne customer something ma substandard, I'd rather just tell client ni mano ok nyalore kaluwore gima nego bed ni loso ne. Koro mane bang' ne yud ka koro customer sana mo en gi 35,000 no ibi ang' chak kwach ni fundi sungore, fundi go gike bei man malo, olos kom, yani ng'eni kisetieko gimoto most customers neno ga ni gino simple. For example, repair ng'ato bo dhi nyiewo kom kama nolose, ng'ato nyiewo kom ma low quality, yes,
but udwa kelo ni go tan ko kel na go tadhi nyisa price mara mar loso kom ibo yudo ka difference e kind kom manyien gi kom ma bedo repaired maybe en mana 5,000 ama 6,000. Koro kae emang ne ng'ato binie to nyise ni dwaro repair to bei mabo nyise ono neno no osebet gi kom koro konego bed ni pesa miloso go kom no dhi malo nikech already en gi kom kanyo no osenyiewo kom. Wiye wil ni onego bed ni gini ilonyo te madong skeleton kaluwore gi status mar kom no mondo yaka chak ketne gik ma ok oluwo shortcuts. I will use ping foam, I will use comfort cushions. Material be okabedh nyiewo ne material ma below 400 because material ma below the price like achoka ni below 400 manok material manyalo last for long. Koro abo nyisa exact bay mar material matiyogo. Ka odwaro ma below 400 then ng'ani nitie gimiluongo ni brand maber protect. Koro nyaka nyisa ni below that mano kanya tiyo. Koro iyudo ka price madwaro mar repair cha customer neno ni pesa no ng'eny neno nosenyiewo kom. Wiye wil ni a lot gino dong skeleton koka dwa chako manyien ka gima loso kom manyien. Koro kanyo be clients ja diyo wa samoro owe gino otherwise. But then tiere funde be ma kata client chopa e pesa modwaro cha oyawo iye sana. Koro kango yawo iye sana to pod oluwo mana shortcut kata client ne chope pesa modwaro cha. Koro kanyo wan gi shida koka client, wan gi shida koka honesty mar fundi. Koro mane mibo yudo ka ng'ato koneno ka Dorothy is too honest obo chimo Dorothy, ng'ato koneno ka Tobias is too honest obo chimo Tobias, koneno ka Jahome is too honest obo chimo Jahome. Koro kanyo mibo yudo ka funde lore. Ng'ato bo chako penjo ang'o miyo ji ohero ng'ani to bedo mana honesty nikech ng'ato nya chopo bei mar gima odwaro lakini pod funde yawo iye sana odhi mana gi shortcuts. Koro mane mang na yudo ka ng'ato ng'eny gi customer moingo nyawadgi. But nitie samoro wabe customer ok chop bei modwaro cha to insist bei no to mane mang ne koro kel ka fundi okoso pesa. Nitie funde mo gino giwe pesa emang no kawe mano to luwo go shortcuts. Koro neno kama weche mag pesa ni malo fundi keto randa wuoke. Koro kanya pani customer gi fundo nego winja to gibe transparent to funde be gibeda joma honest. Nitie moko mabeyo, nitie moko ma honest, nitie moko ma oyawo igi sana. Koro kanyo makelo pogruok. Aro kawana ahinya. Sulwe nitiere joma keto randa ka keto mattress. Okay. Nitie. In biketo. Ing'eyo ni So nitie mikete randa gi mikete. Luwa ni loso ne. Mondo mi achop ka anyo kang'e ni show makama timore. Clients ga emanyo ndiko ga gik ma kel sulwe donge. Matiende ni chal ni pok na keto ne giranda. Okay. Koso? Ero kama na yena wako matin nyakoro ga joma duogo penje Dorothy gi Tobias ka bende. In bende giseloso moyie odake bang' dweche 2. Wayo matin ma insinde mar ohala kik idhi mapot. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. E gweng' kama nam chiwo ngima, ng'at achiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mapalo ganyuola, ok en anyuola, en balo, to balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth, onge mindni, bondo, mana winjruok.
bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo resgo ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Namba winjo kaluoka, onyalo nega. Kendo en adiera manigi teko mar ketho piny ruoth. Rembo wuoda ni e lobni. Okeipi. Nam wiye ukwil. Bwana nam kaw gima dwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo samo seka. Mirima, tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakumga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mar akwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Molino yo. Hero mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kama ne. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kaliet to kapok wakelo ngolo. Wapuonjwa ni timo Ma en Bakdan. Nyakwa Ramogi gin ji mane ogen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidienje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona konga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo ketna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polise machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalet Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar gin kanye. Kik bai. Machiegni kendo Nyakumga Jwang' chenro en sinde mar ohala pod wadhi mbele gi twak marwa hewi ohala mar loso mwandu ka itiyo gi bao. Dorothy nwadhi e yweyo kane wagoyo mbaka hewi kit kaka iloso kombe. Jomigori noywak ne samoro en tino luongo mana ng'ato biro nyaka dhode ema loso to neno mondo kik ketne randa. Dipo ni nitiere mwandu ma bende ikete randa to nitie ma samoro oketi koso kokete randa to nitie price ne nitie nengo ne opogore gi ma koketi. Bedo nang'o ka? Nikech randa to ji onseno mang'eny. Jomigori berbere gikete randa. Jotown to keto peace, keto takataka te eiko. Yewich. Mosetigo. Emikete iko. Mowiti. Mowit. Lakini kom kaka owadwa ma ja Kisumu Felix kaka owacho. Kombe nigi different quality. Quality make sponge gi quality make cushions. Nitie cushions minyalo ketni e kom iwacho ni dwaro mabei mat piny. Kibete wige ariyo olokre chapat nikech orumo. To nitie quality maber ma bro serve for a very long time. Koro kobiro kuom kom, number 1, gima kelo ga difference mar prices and densities make cushions gi sponge. Gin gi different densities. Kasto kendo gi material miketo oko. Skeleton most of the time, most fundi mang'eny goye gi blue gum. Lakini nitie fundi moko magoye gi mfariti. Mbao mapukre. Kocham gi mchwa. Koro mane magmiyo difference. Lakini kom ka ng'ato dwaro, ber ibet gi fundi piny mondi nyise na dwaro kama. And most of the time customer kabiro to anyise ni komni en mar 40,000. Customer onyisa ni an gi 20,000.
abet ga clear kanyiso customer okadwa compromise on the quality of materials matiyo godo. Ki explain ne customer maber, customer bro idho bei, obro chopo bei mimiye, tibro timo ne tich maber. Tobias, in bende nyiswa ni to kit wardrobe miloso kata mag kitchen. Tie ma samoro bedo mayom matene to pi mar kitchen cha. Dhi oloko bau bedo nade bang' kinde machuok. Gima kelo gini en mostly customers. Kechi atimo ni quotation mang'isi ni kitchendi ni design midwaro ni to gi material madhi tiyogo dhi cost pesa marom kama. In idhi ni insist ni in manok budget mari. Yeah, for example, kitchen range 300 to 250. Koro in idwa le insist ni in budget ni en 100. Koro in ka 100 ni ok donji to koro nyaka fundi badhi nyamba dha tich moromo gi pesa ni. Lakini ka fundi maber to ng'isi ni pesa ni ok nyal loso kitchen ni e yo maber madwarore. Koro en ber gi winjoru gi client. Kama na henya. Ono the county ma Siaya mondo bende wawinjie ko kalo kuom jo Siaya ewi ohala ni maloso mwandu ka itiyo kod bao. Ilo an Fred Okumu. Mawantie ni mae kumwatie wan opposite stadium ka mae sector maduong' ma bao mwatie. But ohala mwatiyo mabao ka waloso gik mang'eny. Waloso tanda, waloso kombe, waloso nyaka mesni. To ohala ni ber. Nikech en ohala ma onge lala ahinya. But gima anyalo wacho ni gi thuolo ma wantie ni jonyuol moko ma ka nyathi osetieko skul tiyudo ka nyathi ber te dala kuchacha. Kauru nyathi mondo mi ukeli ohand bao. Nikech ohand bao ka en gima kisewaro iwaro bao ka gino bao mwawaro ka ken plate tibro ng'olo bao no boduogi bilose bi frame maber boduogi kom obed gima ber makoro inyalo ne nyaka pinye moko en gima ma ibeti kin comfortable. Koro anyalo wacho ni ohand bao ni ber jothurwa ka in gi nyathi dala kanyo madwa mokoso tich ma kar mondo mi nyathi odhi okwani ng'ato kata odhi opuru wi kor gweng' kucha kel nyathino ka mondo mi opuonj tich. Samuel Ng'ong'a aja Siaya ka kinda jalego atiyo ka midhier ni ng'eny gi samwa wuoni midhiero wan go kae kech ok wang'e ni wanyalo dar ka sa asaya sa manade jolewni osedar ka wan sam wanyalo dar ok wang'eyo kar tich malong'o waonge kodo wawinjo ni kama wantie ni kar ng'ato koro pokwa yudo kuma malong'o miterowa but wakwa sirikal ma kaunti ma Siaya ni ad gi range kamoro maber gi ket ne sekta mar bao mondo kata ka gikawo ushuru kuomwa to wayudo ka watiyo kuma ber koro kata ka wamiyo gi ushuru to waonge lal gi sani gikawe to wakikata kinyi tinga no muk gigi gokinyi gotieno kata kokwang'eyo koro mano mdhiero mar ariyo wasetiyo ka higni space ni iyudo kata ka choko minyalo kunye onge kata un mubiro kagi kupenjo nodwa olo pit wadhi siemo nu bungu onge to wajuoko koro mano midhiero maduong' ma ok wanyal bet ni waling' aling'a to jogi biro kama to gikawo to gidhi to wan gi rem. An iluonga Daniel Otieno Kiri to kaka ni sekta mabao gimotego nu inwang'o kwend mwakene ena kibanda moko en kama omin go trust ni kuma kane cha gira nyalo bet maber nango matiende nu koro gima thago wasaidi nu wan jokuma odaka kanyo yani uchal jomobet abeta kanyo moko ji amini ko parita kwe maru uketa keta makta unyalo chopo to nwang'o gik ugo wangi inano girilano koro bedo gima tich matek seriously koro mane ma wan wayuago kaka endi. Ogin funde mani county ma Siaya nyakoram Gajwang' winjo kachiel kuom gik ma gigombo ne sirikand county ma Siaya otimnegi neno ni okonygi bedo kad kanyo ma bende ginyalo kata konyore nyakoram Gajwang' gi gik matimore e ngima dhano gimitimo pile ka pile miyo county government ma Siaya geno marwa en ni
ng'iyo chal mar funde giwacho ni gigolo nyaka osuru to kata kamano nitie gidwaro gi moko mabende pok ochopo kare. Gino magwa en ni mano biro chopo kare. Felix, nyiswa ni to weche mag osuru dhi kodi nade? Wacho ga ni jo KRA samoro nyalo kelo midhiero gi wich bar maka gi kacha. Ere kaka idil kodgi? Okay, weche mag ushuru kama tiye hapa ni initial natiyo ga containers mane nachako ga chiel adhi mar ariyo koro nan ga kodgi adek but pod space mar tiyo kaka josiach waywagono abajasiya lakini abiro Kisumu. Koro space mar tiyo ne bedo shida, iyudo ni kama nitie joma naywarago natiyo e lob jomoko kanyo, and then matindo gi nyalo ga bet iyudo ka ng'ato space manitiye nodwa ni chul, ng'ato nitie ma kanyo embo dwaro, koro mago to ne timore ga. Koro gie container kanyo to nachulo ga mana jo county normal retailer per day until I found another space on compound. Koro kana saido that nini to a permanent building. Though expense, rent neto nyaka ne dhi malo matin, but being ja biashara, ingeni biashara chalo gi ngima dhano, you risk every day. Koro kana amua risk mondo abed kanyo, wach ushuru nolokore. Ne koro ka en retailer per day, ne jo county wa ma Kisumu ne dwaro na just have a license. Mana se ngado license, anga license. Obviously KRL nyaki file returns gik makamago. Koro ushuru nyaki golo ushuru, but luwore kama intie. Kine container Kisumu ka ibo ngadi retailer per day, but kine permanent building kaka na move to a permanent building, koro nyaki choma gini nikech kok idwa ywari we gi joge mang'eny. Ng'en space mitie be nyaki manye kamoro ma kaka josiach waywago ni gikia ni idhi muk gi karango. Koro chuno nyaki many kamoro ma safe nikech samoro yes inyalo ga bedo ni manyo kamoro diyorie ichulo siling 5,000 per month, but ionge gi kwe nikech kiani ibo goli kanyo karango. Nikech Kisumu be plans ge iwinjo ka pod dwa yare igolo gik moko kamoro mabedo ok dwa e kuonde moko. Koro inyalo ga bedo ni itemo dir kibanda moro to kiani ibo muki karango. Koro mane mana muani wadanya donya kamoro machomora gi gimoro amora ma ken license ta chomora go tir, ken rent ta chomora go tir, gikani safe maonge ng'ama interfere go. Koro mana chuna nyaka chulo ushuru direct to the county and also file my returns. To adhi mbele, koro itiyo maonge kwe. Itiyo gi kwe maonge koko. Koro mana apano sebedo kaka wanya nikech koro ng'ama lawre kodi onge. Kamano. Rokamana ahinya Felix, kaduogo e studio kae. Tobias, weche mag usuru diko inade? Tere kaka itiyo gi sirikal, in gi license to niyude nade? Sirikal osetemo maber. Kaka for example sirikal ma Nairobi oseketo ma kiwango ma koro kidwa chulo ot to idhi mana city council ting'ado barua. Koro barua no kisebedo go to koro itiyo maonge ng'ama thagi. Okay. Dorothy, nende timona? Kata wan be jo county council ma Kiambu nowuotho e dukni mondikonwa quotations maginyisowa ni mondo adhi wachul. Koro wan e process mar dhi chulo. Yes. Sule, udhi nade bondo? Winjo ka josiaya wacho ni kata kuma gikonyre onge. Chal nade kudi? Wan gi kama wakonyre e sulwe wakoni. Ushuru wang'ado licenses kawaida higa ka higa and file returns madwaro kaka ng'ama chielo. Yes. Kamana ahinya wadwa dhi e wechego mag timo marketing gi lony manyasani. Tobias, ere kaka ineno ni chenro magi iuso ne oganda? Itiyo gi mbui e usori kaka ng'ata. Ng'e ni imbe naro mana kodi e mbui. Naro kaka ne wacho ni an ka iketo namba ni pinyi ka ok mi ng'ato. Naro kaka ni wuok motegno. Nyisa ni to in to gik mitimo be itiyo kod mbui e uso gik mitimo, uso pichni magi, koso bedo nade? Mane gima osekonyowa. Momiyo sani koro ohala ni maber. Kech kanyalo paro chon
chon ni bede workshop maniri to ngato ni ngama kadho no biongi gimi loso koketimango yono koro sani to koro gimi loso tikete mbui ngat machielo neno samoro se manye for a long time lakini koro romo kode mbui ipo maka ngato gochoni ni in kama nade los na gini koro mbui osekonywa kabisa. Rothy, imbitiyo gi mbui? Watiyo gi mbui, wane Facebook, wane TikTok. Bende wase neno ka ntie gimiluongo ni networking, business networking. Nikech kata an ng'ama no luongo nyinga e comment mari en ng'ama no adhi mo network godo embe ntie go hala e manu ang'ere mano be konyo. Yes. Kamano. Sulwe nyingi peka inye mbui kae. Naeno ka gima ng'eny nondiko nyingi. Kendo negi chal ka gima ng'eng'e. Chal ni imbe gik mitimo kete mbui nyadi ng'eny. Yes. Kaka owadwa ni wacho ni ilo kaka wane roadside to ji duto kulu kama wantie but mbui ka samoro mabendo relax duto nyalo neno kaka Rasulwe be ni gatie tinwango kama ne gima berie mogik ngato gocho ni from kata pinje maloka bwana adwa ni los na gik makamagi mano wan gima nyalo wacho ni mbui osekonya kabisa joma sesab makata utang'e ni gin ng'awa gini. Even currently I'm doing for a certain lady makoneno to amiye puoch gi pak makende for about 3 years katiyo nega en US pesa moro naga kakitiye kotingigo iter kama dala gi sani koro dala ne gik mokaloso bondo itero Busia thanks to her. Koro mbui osekonya malach kabisa kendo bende anyalo advise joma kata tiyo gi mbui ng'enyne post gimitimo gano in jalendo wan wang'eyi mana kwa winjo video keyo to anen macha journalist kata ng'ama tudre gi lendo ka wan joma timo tije randa ma post ga ng'at machielo be kamano gigo konyo kata kiuso bao post mana bepe mi uso gago okinyal timo gino for a year kapok inwang'o a phone call mowuok through that posting mitimo gano. Kaito bende sami keto gi mbui goe picha moro maber lose obed gima nyaywa wang kaito bende ket numbers nitie nyinge mo ket kanyo to kidiyo tidhi e page yude mana en omiel onge gimoro amora manyiso ni en fundi bao namba onge ng'ato wacho ni an ka onge namba moro amora idhi e page onge gima nyiso miyo gima Sulu wacho en kare ni seche ma itimo hala ket gimoro amora ket picha ket tipo ket kata video magik miloso go kaito bende ket namba kacha mondo miyudi owacho ni higa ok birumo ka ok yudo hala kokalo kuom mano. Felix Nisoni to tiyo gi mbui nada ng'eyo ni bende in rawera ma tiyo gi mbui ahinya kendo ng'eny oganda bende mano luongo nyingi gintiere mbui nyiso ni to mbui osekonya nyaka segi to ere pogruok ma osekelo ni ohala ni mar loso mwandu kitiyo kod bao. Felix kinyalo winja? Chal ka gima waonge tudruok gi Felix. Dwani wadhi e kaunti ma Mombasa mondo wawinjie koya kuom ohala ni mar fundi kata ohala ni mar loso mwandu kitiyo kod bao nyakwara Mungacho. Wadhi Mombasa. Alan James Bimo mana kaka neno kane workshop nyatiyo tij bao mae tich matiyo asetiyo muda mang'eny sani endi to koro odok chien ok kaka nowachake chon nikech achako tiyo muda mang'eny chon chien kocha prochiko gauchiel kane college Kisumu okatieko prochiko gabiriyo adhi Nakuru atiyo matin manyaka chopo Mombasa kaendi koro nober to sani koro kethore kaluwore gi bao bende koro beche odhi malo bao beche odhi malo kendo sana bepe machalo Cyprus gini to koro tich bedo godo matek nikech tax gi ni malo koro ji mwatiyo negi ok nyal afford ka waloso negi godo gik moko koro mae momiyo iyudo ka watiyo gi bepe machalo kaka Blue Gum mobarabara kienyeji kamano
gine mwatiyo kodgi nikech Cyprus to beche ni malo kiloso go gimoro to chuno ni nyaka iuse bei matek ma jok manie alworani ok nyal. E kinde mano ng'ado yien ne waneno matek sana kendo kata ka ninyalo wuotho e hardwares to ne iyudo ka bao onge. Koro chuno ni nyaka ne wati gi bepe ma kongo ang'owa gini machalo kaka mbuli ma bende ne ok nyalo ng'iewre nikech mbuli luwore gi bao midwa tiyo go nitie nyaka miuso 500 shillings per feet to 500 shillings per feet mbuli no kiloso go otanda chuno ni nyaka iuse lak achiel gi wiye kata 70,000 gi wiye ma common man ok nyal afford. Koro miyo nwa bed affected seche mane ukunyuolo yien nikech koro ne ok wanyal loso gik ma ji nyalo ng'iewo nikech jok man ka gin kiteni gidwaro mag 4,000, 5,000, 6,000 kodhi mang'eny 10 mane kama ginyalo afford. Koro mano nohinyowa seriously kendo noduoko tich chien. Mano kanyo en chal mar ohala e kaunti ya Mombasa. Iwinjo koywago lokruoge ma osebedo nyaka nochak nyaka sani nyakorom Gajwang'. Kwa dhi Kisumu, Felix geno mara ni kori winja makare ne wagomba ka kotenre kod tiyo kod mbui e chwalo ohandi e wang' ji. Bende Sulwe Dorothy kachal gi Tobe osewacho ni sama iketo chenro magi e mbui kata gik milose e mbui ndia koywani customer in nyaka sani setiyo gi mbui nade Felix e chenro gi mag ohala kata mag uso gik miloso. Okay, mbui ni kama achieve kama dak kata kama nende wacho hala. Hapa ni yana work ethic mara kaka timo biashara kaka ajituma. Emo sebedo ka ng'ato bire ni mara from the time manachako uso cakes on Facebook. Na uso cakes gi peanut butter and I was offering free delivery and ntie jo mang'eny mane timo order ko giamini na nyalo chopo kama gintie. Koro kane gineno ka chopo kama gintie to that work ethic yo kujituma ema pano miyo wabedo osiepe kendo aminia kibiashara. Tok mano koro kana chako koro workshop mar loso furniture. Koro work ethic in my previous job manatimo ema pan miyo jok mane achako go nini no aminia at least iwacho huyu ng'ane timo biashara moro ne watema ne gimoro mochako ne mondo ng'ane no timo nang'. Koro kana timo kamano an mane Facebook, an mane TikTok, an mane Instagram most of the time. Along my jokes and humor matimo ge Facebook I bring in biashara. Yani biashara bo kinyal boda bidani koro ina official ama ina kanyo in serious. Kora amongst my joke gi iyo ni fan base mane ango and the kind of work that I always nikechigimora mwana matema ketoga Facebook sana kwa job, how I go hard gi job matemo. Ngato ngea to wacha to kijana ne jituma, kijana ni onini sana and down to this. Kwa pane work ethic mara mosemiyo I yudo clients and then clients refer clients machielo to one. Mana kaka na wacho ilungo ni Bray Okut is a friend. Ne kata ka en kano tema gi tich mokwongo no penjo ng'ama nyalo loso ne kitendni kech kitendni mano ng'eyago this Chester beds. Koro kano penjo to mana kaka imbe ni penjo ng'ato ni penjo ni mbui mari to inano ko ondik nyinga mang'eny abedo tagged mang'eny kanyo is the same thing mane otim kane Bray openjo ng'at machielo ng'ama. Koro Bray no nyisa ni losana achiel maoro ni mondo wang'igo lweti. Koro kana losa dier matero ne matweyo ne yakano meda mag dhoudi moko gi en biashara mar BNB yakano meda mag dhoudi moko gi to bang'e ka tieko to chako share just a customer feedback. Koro ka ne osiepege and his followers neno katiyo ne and the kind of job matimo ne and how he appreciates tich matimo ne apane mosebedo ka ji bedo interest kata ng'ato koloso gimoro ira but en gi interest mar ng'eyo to ng'ama Bray deal go ni Bray is person of integrity so ng'ama Bray deal go ni en ng'ama chal nade. You know, customers mang'eny bo nyisi na I'm a referral from Bray, I'm a referral from so and so, but most of the referrals wuok kuom Bray sana. Koro yudo ka tich kaka ng'ato jituma kaka jituma pan personally kaka jituma kochope wach tich nikech an adongo familia mar hasla mana kan wuonwa naneno akarego mchele rego mogo to pidha nguro mage mupuonjago manyaka kora bedo ng'ama duong'. Koro work ethic mar wuonwa no kaka no jituma
kaka ambe natika tika school ta acho ne onge namna nyaka many mana kaka ambe atafuta mara kaka nyalo loso mara being a first born ngene nyaka ibeda be ni nga ready for doing anything. Koro mana hapana ukitaka ajituma sana mondo at least ambe abede gi kaka nyalo konyo joga. And then an gi koro joma tiyo go ngene nyaka many negi. To ka manyo negi market na sana en online. Koro an ga online 24/7. Online kanye masibe ibiro ka walk-ins maybe in biashara matimo ka 100%, walk-ins maybe gin mana 20% ama 30%, but 70% gin jomo wuok e mbui. Koro omiyo an ga mbui 24/7. Ke yuda ka onge online maybe mana at shughuli mama tin but aduga online kech kanye chicha. Koro osebedo ka konya sana from my previous job to the current job masani atimo. Koro ing'eni ka mane chicha to nyaka us. Ka uso ya ka jok matiyo go gimbe gin familia gi jok matiyo gi nyalo depend on me. Koro joga meda nyaka pressure mar medo uso sana e mbui kanyo nikech mane chicha sani pinyo olokore kaka chon mirito customer dot. Koro nyaka wadhe being a young person also is so much into digital way of life. Nyaka jituma sana. Koro jituma mane mbui kanyo TikTok e boydo kanyo Jahome. Ndike ka Jahome Elite Craft. Ena Jahome makata kana kwa dane cake pod ena Jahome peanut butter, Jahome cakes. Aero nying mar Jahome nikech relate gi ji mang'eny jadala, ana jadala. Obviously ana jalego kora jalego siaya ka koro. Ena jadala. Ero kawar. Koro Jahome Elite Craft kamano. Ero kamano kawuono ayudre gi joalega Rieset. Warwako ero kamano ahinya. Sulwe ngeni wadhi yweyo to mapiyo nitie ywayo customer kokalo mbui kata nitie dong kodgi bende inya ywagi to biro to dhi ang'o mitiyo mano nigi dong kendo maintain gi loso ne gima chunye gombo emomiyo obro bet kodi to maranda mi Jamigori chawacho koyudo to dhi kabisa. Koro en tiji mitimo maler ema dhi miye osik kanyo kendo chako medi referral moro. Majorly bende kilosni kata koma chiel idwa tieko kode kata higni 5 kata adi. Koro wendi mabro biro gini ni golo kanyo golo kuom so and so sulwe koro bondo wa kucha. Kamano e kaka watemo rito customers. Rake wache no komen kuma ji bede to ng'ata achiel ji mang'eny biro to bede koro jomo biro gi nene to duogo manyi. Yes. Niso ni tiji wuoyo ni. Dorothy. Yes. Ere kaka ineno ni jogi okodhi gipusore lweti. Ing'eyo kaka iwacho kom ok en kom kende. Kom en kama ji yweye, kom en kama ji goye mbaka. Koro kiloso ne ng'ato gima ber, masamo obete komno to winjo kwe chunye. Obro luongo ni jok moko. Bende gima seng'eyo kitiyo tijni i under promise ti over deliver. Mano timo customers duogo. Lakini mostly customer ing'eyo samoro customer nyalo nyisi na dwaro mae kasi nyise ni walos ni mae. Customer ero ni samo wacho no dwaro mano tiloso ne exactly mano. Mano customer mabro bet ga ka duogo kata ke entie kamoro en ambassador mar brand ni. Tobias. Gima nyalo miyo customer return kuomi en bedo jadieri mokwongo to giloso gima customer dwaro. Ka winjoru ni gini adhi loso gi pesa marom kama to gini kuom duration marom kama osewinjo oserumo koro bedo jadieri tiek kata piyo momondo ka ok nodeko ka winjoru ni tarik 7 gini ni oserumo osiketo mind ne kanyo koro tem matek ma ka tarik 7 no koro bedo jadieri to gi tich maber ok ni kichopo go kochako ng'ado bao oduko ng'iyo wechego motenre kod harita mag bunge en wach ma bende thoth oganda ng'iyo kanya to siga bende koro nitie lokruok chal kod lwasi weche mag bepe gi nyakwara ungajwang johala gi wache ang'o wayo matin oduoko kod tielo mogik mar siwinde mar ohala kik idhi mabor.
Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda, Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore sa 4 okinyi nyaka sa 7, an Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Riwruok jodolo okwedo tulo mar siasa manyocha okelo tho gi hinyruok Homabay e lime mar kweth Linda Mwananchi. Koro wakwayogi ni gibed piny giwinjre mondo jothieth odogi osiptande mondo jowa oyud konyruok. Kuom jodolo e kaunti ma Siaya kwa sirikand kaunti no mondo many yore mar tieko ng'anyo mar jochiw thieth. Atamar 60 mar jodak ma Nairobi chano manyo yo machielo mar wuoth poni omed nengo idho taksi ma ikawo kowuok e mbui. Achiegni kendo nyakorom Gajwang' migawo ma rango chal kor lwasi osegolo report ni koth mapek mar El Nino biro e pacho kae. Kata kamano ma en achiel kuom gigo ma osebedo kae iwacho ni biro kaluwore kod kethruok chal kor lwasi kata climate change ma bende yudo ka kelo samoro koth ahinya kata chieng' ahinya moloyo kaka ne nitiere chon. Yiende gin achiel kuom gigo ma bende kelo koth nyakorom Gajwang' kendo ng'adogi thothne thoro bedo gino ma bende nyalo ywayo kata kum. Kendo wadwa winjo koya kuom fundegi. Gin gitiyo gi bao to bepegi onogono emiwacho ni kik ng'adi. E pachgi e wi wachni mar ni wechegi mag ng'ado yien nyalo bedo ni nyalo kelo midhiero. Felix, ere pachi e wi wechegi mag bao, bepe ming'ado, losgo mwandu ka ng'ato nyalo ng'iyo ni sama ng'ad baugi ema ng'adogi ema kelo kethruok mar alwora. Iwacho ang'o? Okay, kaka wang'eyo ni yiende ema loso alwora, to yiende gi mabe pod nyaka watigo e loso gige maloso mag bao. Koro kochope wach yiende ming'ado,
mostly gi kaka ang'eyo ni nitiere dealers mag bao ka wan funde wan ing'en wakawo bao ir dealers jok ma uso bao. Koro kwa dhi kawo bao ir dealers nyiso no kwa nini okwa yudre direct gi kama gigole bao ama jok ma uso ne dealers gi bepe. But in my belief ang'eyo ni nitiere yo gi chike miluwoga kapok ong'ad bao to gi chunya aneno ga ni jok ma uso bao gi kama gigole bao wacho ga ni we hope ni giluwo chik nikech wan kaka funde kwa dhi nyiewo bao ok wang'eyo kaka bao nochopo ka ir dealer. Koro ing'e kwan ka nyiewo bao to wan ga gi hope mar ni kama bao aye nitiere chik mawacho ga ni kama ogole achiel tipidh ariyo. Koro wa hope ga ni kama bao aye ne olu chik nikech waonge control over dhi ng'iyo kama ne bao oaye gi ng'ama nokelo bao. But wa pray ga ni kama nogole gi chik. But apani that is why bepe go nochopo kanyo be nikech kama gi aye ok apar ka inyalo we moko lu chike ng'ado bao mondo yako chope ya nikech owuok e wuon bao jaus bao tikawe gi dealer to dealer yaka kele yad mara to wan koko wayude yad kanyo. Koro wa hope ga ni kama gi aye giluwo chik maber man chik moketi maen kama ong'ad achiel ipidhe ariyo kamano. To kamano ahinya. Tobias wachni wachang'o achiel kuom gigo ma bende sirikal dwa notim en mondo mine ni kogik 230 to gin yiende mahao billions kochacha iwacha. Ani gima nyalo wacho kor ka bao en ni sirikal oket mana gima Frex owacho ni ng'ato ko ng'ado achiel tipidho ariyo. Mano to kodhi bedo gi shortage mar bao. To mostly Kenya waka waonge bao. Bao poa kaka mar surprise wagolo Tanzania. Bao ma beche tek ma client oluoro moko agone go bei to obuok ama akongo. Okay. Koro wan Kenya waka wan mana gi pine. Mane luongo dango makongo. Makongo niluongo ni mahogany. Mahogany wuok Kongo. Kato ka wan mana gi Liberia. To gi bulugam. Ema yudre Kenya waka. Koro wakwayo mana ni mondo orita alwora yo maber ma ka ng'ato ng'ado bao achiel ko ng'ado yien achiel to pidho ariyo kaka sirikal mar Moi ne oketo. One mostly was subside mbao gi pallet mostly motiyo godo aneno wuok Germany, Italy, mago ma pallets motiyo godo watemo subside gi bepe moko gi. Lakini wanyalo wacho ni walos gi Joramogi nikech Joramogi ema waloso godo kawuono. Wan kaka jobao gimunyalo konyowa godo en ni mondo upidh yien. Kupidho yien to wambe ukonyowa, tukonyo jok mabiro bang'wa. Yes. Akwayo mana ni kik ne wan jolos gige bao kaka jok makure maketho alwora nikech wan bende iye ka watemo mana timo mana completion mar supply chain cha nikech I believe ni tiere farm piny kuchocho mapidho yien masama wabeo kwa kelo demand malo kani wadwaro bao mondo watim go tijewa to bende nitiere kaka samoro gige ne omoko piny kuno no endo. Koro pani kaka wadwaro bao mang'eny I think ni kaka farmers bende onego bed ni timo ang'owa pidho bepe mang'eny piny kuchocho endo mondo meet supply madwarore e market. Kamano. To kamano kirango malong'o to midhiro mage mokadhe ahinya kaka jo ohand bao, ohand mwandu miloso gi bao, challenges mage mokadhe e ohala? Challenges mag ng'ato ka ng'ato pogre. Ini kadhe mage? Nitiere kaka koro an in person samoro an gi space ma pod okoromo gima chunya gombo ga ni silu onego bed ni chalo. Koro always atemo tiyo matek mondo meet standard ma paro ga ni aket tich mar Sulwe Decorations ochopie maber kama a big company ma nigi gige mang'eny manyalo medo employee ji moko mana ni gigo duto to dwaro finances ma samoro
ok bi mayot alafu gi livelihood be nyaka dhi nyime. Yeah. To kamana nya Dorothy gin midhiero mage mikadhe challenges misenene ohala no. Challenges Anya to kaka ngama miyo be. Challenges mwaseyudo an ka Dorothy mokwongo nen jinok nen anyalo timo tijni. Tanyalo wacho ne joma mine ni tijni unyalo. Tijni ki in gi chuny tihero tijni inyalo ng'eyo tinyalo timo. Challenge moko makendo wayudo en samoro en funde kaka uwinjo jo town Gen Z ok ohero tijni. Koro iyudo samoro ok gihero tijni, koro iyudo the labor force bet matek nikech kiyudo ng'ama oseng'eyo ang'eya ni en fundi ma ong'eyo en odwaro yawo workshop ne ok odwa tiyo ne ng'ato. Challenge moro bende wanyalo lamo to waloso gi serikal ni mondo at least wabed gi association mek funde nikech kwa bet gi association mek funde uneno randa muwachogo pis muwachogo mago gik ma association kokelo funde ok nyal timo gik machal kamano. Kamano. So sani be untiere gi riwruok mek funde iyudo bende bet matek samoro nikech iyudo competition. Koro competition no miyo kata collaboration bet matek. Koro nyiego bede. Koro be kwantie gi riwruok mek mafunde be nyalo konyo nikech nitie kama ng'eyo ma Felix nitie gima ng'eyo ma Felix okia. Kwan gi riwruok no tanyalo konye. Nitie gima ng'eyo ma anakia onyalo konya. Tobias chakane gi wach mar challenges kata midhiero mikadhe kaka fundi kaeto bende nyisowa ni to in gi riwruok moro ma untiere godo Nairobi kae Embakasi. Kachako gi challenges to ng'ato nyaka bed koro kamoro amora mar tich nitie challenges. Challenges mantiere koro kabao inyalo koso tich kuom ndalo matin. To kichako yude tiyude dabu makoro kiane tim mane tiwe mane. Nyasaye menyi gi to. Ko mago challenges mwakale. To gi awach mana ni kamano challenges nitie mana mar tich. Challenge kamoro amora ma ji tiye nyaka challenges bede. Kaka yor dongruok ere gimitiyo mano ni ibero wandi ni en kungo koso en donje sako koso en riwruok moro ma untiere go koso un bende jo Nairobi nigi nyiego kaka jo Kiambu ma Dorothy nyisowa ji compete ok ginyal riwore. An kaka wacho kaka wan jo funde ma Embakasi wang'ere kaka funde mag fitting ma Embakasi kendo wan gi riwruok ma karibu dhano 20. Maka tich oyudore kata maduong' neno kaka for example Isili rofa dhi nyaka 24 maka in gi funde matin to kata yudo tijno to ok nyal timo. Koro waluongore. Koro wan gi riwruok mar funde mag fitting. Maka wayudo tich to waluongore to wadhi watiyo tijno. Maber. Jobondo be luongore? Yes. Okay. Luongruok to nitie ne gin kono one self dependent and based a workshop gik mag workshop ema manage masulweno. Koro ka wi to maybe ibedo absorbed kacha or itiyo komo. To ngire rok mora mora kopogre gi in gi jogi mitiyo godo jomoko mobe timo tijni ben ngire rok moro ma pango rugo koso kila mtu kivyake. Riwruok gi jobao ok yot ahinya nikech en gima wasiko watemo to wafel. Sani jobondo manena ka mag funde bao gi ong'eyo ni gima wacho ni en adier. Wasetemo bedo gi riwruok to en gima fail always. Kata ng'enyne riwruogi nobiro mana sama wan gi loss machalo liel lakini mag development gi pod dwa tamowa honestly. Felix nyiso to Kisumo udhi nade be un gi riwruok mar funde to gin challenges mage ma ikadho e kaka fundi kata midhiero ma ikadhe kaka fundi mar bao. Ami dakika 1.5 Felix mondo walor twak. Okay, kochopo challenges to bedo ga challenges ng'eny. Challenges nitie lakini koro as an entrepreneur nyaka ibed ready ne challenges go.
koro imanyo mana kaka isolve. For example, kin ng'ama chako, inyalo bedo gi nini mang'eny sana, inyalo bedo gi overwhelming nini gik monego itim ma are overwhelming. For example, idwa yawe, kokidwa chako, idwa penji wach licenses, ionge maybe pesa mar licensing no. And then customers pia iyudo customers te mabo biro mondo ilos ne gimoro, nitie mabo biro ma gin gidwaro ready made. Now with ready made nyaka ibed gi display. Kionge display ibo make gik moko kanyo ready made, and then you will ibo keto gi display maonge roof because you still don't have the finance to build a roof for your display. To chieng' ng'en gi fabric, nitie fabric moko moluoro chieng' sana, koro iyudo ka ofade kapok customer kawe. Koro mano ema iyudo ka most of my nini I do nikech pok agero display monego bed nakete moserumo. Koro iyudo ka most of my clients atimo negi by order, but nitie joma ok nigage patience mar rito tich by order no. Koro mano challenge mantie ni nyaka ibed gi finance moromo mar gero nini moko gi nyiso no ok bi ka customers te ok bi rito mondo los negi, nitie mabo dwaro ready made. And then security be nyaka ing'ega sana nikech nitiere jomoko ma nyalo biro, jok ma kawo gigi ka ionge gipogore. Nitie moko mabiro ni gin bora ngiyudo gima ginya kawo gidhi gi us, lakini nitie moko mawuok out of competition. Ng'ato seng'eya ni at least ng'ane nigi gima kama to mae gima miyo odhi mbele to onge gino, koro you can even ng'ato ora jomoko biyo keth gigi ama kaw gigi so that you lack some tools mondo o slow you down. Erokamano. Koro security kanyo be Erokamano. Kidwa yudi nang'o e county ma Kisumu, Felix? Haraka. Kidwa yuda an luonga ni Jahom. Kibiro Kisumu Migosi Greenview Junction, igocha namba na masimu aketo ga enini kanyo mara mar Jahom, nga 0740346879. Ga namba na ma WhatsApp tibo yuda. Erokamano ahinya kuom loso kendo kinde go kodwa mbaka siwinde mar ohala. Tobias Kinyai, kidwa yudi nadi Nairobi ka. An kidwa yuda los ne kitchen gi wardrobe. An kidwa yuda to yuda namba mar 0723837934. Tobias Fundi. Erokamano Tobias. Okay. Dorothy. An unyalo yuda an Thika Biafra Estate near Joytown Community Hospital. Kanye minyalo yuda kichopa kanyo ti ipenja madam Fundi ama madam wa pallets tibro yuda. Namba na mar simu en 0725598929. I repeat 0725598929. Social handles ubro yuda iluongo wani Spring Eco Furniture, both a Facebook, TikTok gi Instagram. Erokamano ahinya Madam Fundi. Sulu. Yes. Kidwa yudi bondo kata hawendo yudi nade? Namba wayudore mokwongo e TikTok gi nying mar Sulwe Decorations. Facebook bende pod en Sulwe Decorations. Ne jama wendo madwaro kombe miting'o gi ji adek cha, odhi adhiya opposite Kadio, awendo kanyo nitie Sulwe manyien, obo yudo kombe mabeyo maonge randa manigi. Bondo bende wantiere kewuok Kisumu kako kidonjo Bondo on the left kama. Namba mar simu en 0726 210 624 0726 210 624. Erokamano ahinya. Uduto kuom loso kindego kodwa mbaka kachiel gi Felix kwa kaunti wa Kisumu ma gin jo handa mwandu ma iloso gi bao nyakora Mgajwang'. Iwacho ni bai onage build onage kama intiere gichiwo kaka inyalo chopo irgi pono intiere kod dwaro gin funde mantie kod lony kendo inyalo yudo ka Sulu wacho ni oloso nyaka na joma ni loka. Mano ema kelo giko matwak marwa Boaz Aganda wacho ni twak ber kabisa, wacho ni entiere kodwa kowuok Olmaka Beach Resort. Benano kanyo ote mara a lady from England wacho no semora ahinya gi twaka ma wasebedo godo kawuono. Mano makelo giko mar siwinde mar ohala warom kendo joma manyien saa 4 nyaka saa 7 kamino gomba gi jala moko e chenro ni mar siwinde mar ohala. Ritima sani nyinga Lydia Okeyo.